Jolupo kod jotend siasa e sub-county Manyatike dwaro mondo piny owacho mamalo ong'e sekta mar lupo kod wang' maber. Giwacho ni sekta ni pok oyudo kony maber kowuok kuom piny owacho, to en sekta makelo nweng'o ne piny owacho kod jo-Kenya mathoth. Jojuma nitiere gi mathoth. Oganda mathoth mawuok e kaunti ma Migori ahinya, sub-county Manyatike yudo nweng'o margi ka okalo kuom lupo e nam Lolwe. En yor nweng'ono ma osebedo kod mit mare kaachiel kod lit mare. Kata bed ni jolupo kaachiel kod familia magi yudo gago magi ka wuok kuom lupo, bende komachielo gikale midhieche mathoth ma bende thiro chenro mag lupo e nam Lolwe. Watu wa Uganda wanatesa sana watu wa Kenya, lakini saa hii watu wa serikali wanajaribu hata karibu county commissioner walienda mpaka Migingo, walizungumza pamoja. Watu wa Tanzania walikuja, watu wa Uganda walikuja, walikutana huko Migingo, walijadiliana kabisa. Igno sekalo mang'eny tagruok pod dhi nyime ka jok moko keto ni un ulupo umanyo rech, to bang' mako rechgi gimau, gin gi gams, gin gi bonde, giwuotho gi pi. Jolupo kod jotend siasa gwego mag Nyatike ywak ni sekta ni mar lupo osejwang' kod piny owacho kuom higni mathoth. Joodbono ma Nyatike to modege wacho ni jolupo mag piny Kenya yudo san malich e nam Lolwe ka kuom leta pisas mag arita kwe mowuok e pinyno mar Libamba mar Tanzania kaachiel kod Uganda. Kindwa gi Uganda pod nitie pek matin nikech pok wabedo gi formal engagement gi Uganda. Odege wacho ni mae ywak ma osebedo kuom higni mathoth, to gima piny owacho mar Kenya osetimo pod onge. Wan gi resolutions modhuro e parliament ma osekal, to nikech onge interest gi gather dust, koro chuno ni nyaka wachiergi ma wane ni a favorable solution oyud mondo mi jolupo bed gi kwe. Kwa hivyo tunaomba serikali kama kuna njia ambayo wanaweza kusaidia wavuvi, inaweza kuwa vizuri. Yiere ni neighbors wanigi nama maduong' kata wamanyo formula ma neighbors wabe bro feel ni ok wa infringe gi, wambe bro feel wamiwa freedom wanyalo dhiga igi. Mae momiyo achako kawacho ni kata kogik ni nyaka keto osuru matin mwachule pigegigo, to walupa maonge gi ywaruok, to nego wagik e that level. Owacho ni kata mana pisas mag piny owacho ma Coast Guard mane okel kod piny owacho mondo kony jolupo e nam Lolwe ok gine kakoro chiwo kony ma owinjore. Kata the Coast Guard mane okel e Lake Victoria sando jalupo molo kata ja Uganda. Koro gigi te nyaka wang'e gi old samli mondo bed ni watimo lupo ma ji nyalo benefit ji te. Onge tiende Coast Guard Kisumu kabire pi ma Migori gi Homabay, kech kuonde ma ginyalo operate wan godo moromo. Ka gidwaro paya to operate on, wan gi paya Mioro, wan gi paya Sori. Jolupo kod josiasa giwacho ni kata rem mar piny owacho matieko yurruok ma osebedo chulano ma Migingo e kind piny Kenya kaachiel kod piny Uganda pod gin moko midhieche ma bende nyaka sani koro wechego mag lupo e nam Lolwe. Oten adieri ni nochiw ne serikal ma kata an kaka mjumbe ma Nyatike ang'eyo ni Migingo en ei Kenya, to gima duong' ma nyaka wayiere ni implementation mar report ochalo kama dwaro goodwill from our neighbors also. Ka Ruto o develop interest e wach boundary ni, Tapanima is the right opportunity nikech wan gi talking neighbors. They can talk about it mondo wa resolve amicably. Kidhi Migingo, idhi yuro ka Migingo wuono soldiers mag Uganda nitie, Ugingo tula matin machiegni kode iyudo askeche jo Kenya, to askeche mag Uganda go emnigi teko, gine ma gitimo gimoro amora, be jo Kenya gi ok nyal pingo gi yo moro amora, to jo Kenya emodak e Uganda mang'eny. Assistant chief ma Migingo en ja Kenya, en sirikal orisgi ni Migingo ne kaje, ene Kenya koni Hussein Kocha. George Juma, Ramogi TV, Migori.